Gavana machon ma Migori Okoth Obado oseyo jatend kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga kuom luongo ng'anyo e pacho ka. Obado bende okwedo Raila kuom kumo jood bura mane olimo jatend piny William Ruto e kar jot mare. Chieng' tich abich e kinde mane oromo gi jo Migori, Raila nokwedo jaod bura ma Uriri Mark Nyamita kod nyawadgi Marongo Paul Abuor koluongogi ni andhoke kuom tiyo gi piny owacho mar Kenya Kwanza. Obado wacho ni joluo oikore mar tiyo gi sirikal mar Kenya Kwanza ka koro Ruto osegolo joluo mathoth e kombe mopogore opogore mag tende. Wajumbe wa manyocha odhi State House romo gi president waungo gi lwedo kendo wadwa ni ng'eny gi odhi gidhi gi te mondo gidhi gidwar ne jopiny maendeleo gikel ne jopiny ok gidhi dhi ni gidwaro margi giwegi. Wang'eyo joma kodhi to dwaro mana megi giwegi. Vijendewa wang' ni ki ng'ato wuondwa ni ji dhi timo maandamano, ji dhi timo maandamano. Joma luongo maandamano, maandamano go dwaro mana igi kendgi, gilokore jodong aich, gidwaro mana igi kendgi ni mondo oluong-gi oluong-gi. To kuma iluonge ji no, Ruto tang' sawa sawa, ok dhi yie ni tho luongi nikech noneno gi wang'e ndalo moko nuriwo kono machiegni to kusedhi to udonjo e ji.